Gini en loso nying kose en koso bidhruok e siasa kose en mana ndhoga nikech jatend piny Kenya ema nochung' malo kawacho ni anto jalupna ok ne kale gik moko mana kale. Koro jomoko joma seyo gweno to seyo gwang' wacho ni koso jalup ema ne rach nikech nokoso bidhruok to koso jatend piny ema rach nikech koro ondhogo wadgi. An aneno ni jatend piny ondhogo nyawadgi nikech gik miwacho ne Gachagua gi kaka nakodi magi gin gik ma Gachagua ne timo mondo olomb godo Ruto. Ruto ema ne beneficiary mag gigi. Sama nowacho nokelo ne Raila Mtego e State House, ng'ama norito? Donge notemo mana rito Ruto? Raila koro ne chal mana adui. Sama nowacho ni Mount Kenya kaendi wan gi shares gipogo piny kaka dwarore, to owacho ni an e kiongozi mar Mrima. Donge nowacho mana ni Ruto bed mos king'e ni kuchi aritoni. Koro en ng'ama gik ma king'iyo gik mane ng'ani motive momiyo notimo gigi ne en mar defend Ruto. To kuma pogore gi owadwa Charles en achiel. Ing'eyo ni sama kata wacho ni SHA gi SHIF nigi shida. Sama idwa roll out program maduong' kamae, onego bed ni iseketo gima iluongo ni transitional mechanisms. Madhi neno ni sama wawuok e SHA kwadhi e SHIF ni, nitie jok mane tiyo, kwawuok e NHIF kwadhi e SHA ni, nitie jok mane tiyo gi NHIF gi. Jomoko kuomgi gin joma tuo malich. En tuo ma ka en ng'ama ni dialysis, samoro odhi mana bang' wik 2 kata 3 moko. Nyaka odhi mana dialysis no. Ma kok odhi, ng'ani nyalo wito ngimane. To ngima mowit kata ka en ngima achiel, en ngima ma ok nyal yud kendo. Koro an awacho ni Ruto tich osetame. To kata sama wakosoa Ruto ni, wan ok wawach ni civil service mar Kenya ogore piny, no ok wadware. Nikech structure mar sirikal ma en civil service no, gi institutions ma gin godo go. Wan ok pok iwinjo kata kabiro ka wacho ni Martha Koome otimo gimoro marach nagora kode. En en kaka civil servant. Pok iwinjo ka winjo ka nawuoyo kata ni ati PS moro. An awuoyo e ng'ama wapiem godo e siasa. Mano e kuma policy ma structure mag civil service gi dhi implement ga. Ng'ama otelo ne structure no en ng'a? Ng'ama set out policy mag sirikal en Ruto. To Ruto ni gimotimo ne jopiny. Ing'e ni lit na ahinya kata kayawo ni WhatsApp na sani kawuono. Jok moseketa mana e grube ma ywak mana ni yawa wuonwa ni tuo, minwa tuo, wadhi ang'o, NHIF ok ti sani, onyiswa nyaka wachok pesa. To magi gin dhano madier. Ng'ato nyisi kata kata na riambo, wamiyi pichni mage, anyisi nying osuptal ma entiere, ichul kata e osuptal kanyo direct. Jopiny hinyore. Koro kane idwa wuok e NHIF kidhi e SHA, ne nitie mechanism mane mane giketo diere ka e ni wadhi transit nade kwawuok koni to wadhi koni mondo jok matuo madwaro thieth ng'ani kotho kata chieng' koro gino tiyo maber ok bi konye nikech ok en ni jogi nok chul ga NHIF ne gichulo ga NHIF ne gin up to date en sirikal ema wuok e NHIF kadhi e SHAF gi SHI to wawuoye kata jok ma ondik jo JSS nyithindo wa matindo ma ipuonjo JSS gi sani kata structure mar JSS no ng'ama ong'e malong'o onge jopuonj mag JSS mang'eny pok ondik tich mano kawo nokaw kaka interns ng'ato somo nyaka e university osebet oko higni 15 ichule siling 17,000 kende dine bed ni sirikal biro gi mpangilio mano en Ruto mano wacho ni en Ruto ok abi blame Gachagua nikech ka jodhi e cabinet ng'ama chung' kotelo ne cabinet ma chair cabinet no en Ruto ok en Gachagua koro shida ma jopiny winjogi lit ma jopiny winjogi ng'ama ochung' ne litgi iluongo ni William Ruto ma en e jatend Kenya Kwanza mage jok ma nwagorego wan ok wapiemre teko gi amri jeshi ok wapiemre teko gi judiciary bo ok wadich kata gi Wetangula bunge jopiny nosetiekre godo koro gima onego bed ni wanyiso jopiny en ni gimoro amora mitimo e piny ka Kenya ka en gima onego bed ni itimo mar gero japiny to the best interest mar japiny en ber mane mar japiny morango mara sama iwacho ni koro wadwa discuss bunge kae wadwa discuss golo Gachagua oko tipenjori niya to golo Gachagua oko ni to dhi konyo jopiny gang'o gi sani ber mane priorities kwang'iyo kawuono jobunge nodhi e bura nok giyudo kata quorum ji 50 nyoro sama igolo Gachagua ne gin karibu ji 300 gi wiye ang'o momiyo sama gin ipango kombe mag gi malo kae to quorum ni yudore to sama bunge onego bed ni bet piny mondo owuoye gimar jopiny ni To gionge. Gionge sama ji tho e suptal sama dekteche dhi e strike ni sama Adani kwalo airport wa ni sama SHIF gi SHA osefail ni magi gik ma japiny odich godo kiseneno ni priorities mag jopiny ni maber to Ruto nyalo timo gima odwaro onya appoint kata mana owadwa ni jana nyiso ga joluo mane UDA ni sama udhi support UDA ni kata jo ODM modhi tero tayo sirikal konyo Ruto tayo sirikal magi. An apenjora niya, to un udwaro ang'o? Udwaro mondo uyud maru mar kombe mubeteno, koso udwaro timo tijni mar konyo japiny? To gin minimum mage mupenjo Ruto ni wanto mondo wata sirikandi ni, wadwa ni itimnwa projects ma kama, gi ma, gi ma, gi ma e thurwa. To ka mano ok nyalre, an asechiwora. An awacho ni ng'ama napieme godo president, deputy president en Gachagua. To chal ma binda lego ero oseire. Ore joge mariembe, an pok ochoma tir. Nikech debe napiem kode nobiro an abiro e debate kode kae. Jopiny neno mana gi wang'gi ni ng'ama wuoye gima affect the people's agenda en mana Willis Otieno ni. Gachagua wasetiekre go. Koro odhi omany kendo ng'at machielo mopanya miye legitimacy. An anyiso Charles gini. Joma ne UDA, en to sani to en jatich sirikal ok anyal wacho ni en e UDA. Jo Luo mane UDA ka nyisuru mondo omiu running deputy gi sani ma ero sirikal osewuok. Ka mano ok nyalre to waduog wapenjre ka joganda ni to wan to wanyalo chopo nade kuma ni chuodho mantiere ni wawuok e chuodho ni nade wachopo e point B. Kik bed ni wa support ng'ato ni yawa dhi kodwa nyalodia. Nikech kane ing'iyo bunge nyoro joma ne wuoyo motegno ma gike riembo Gachagua ne en mana jo ODM. Be ng'eny gi en mana joluo MPs. Gidhi yudo ang'o e gini? Nikech golo Gachagua to ok dhi tatua gowi ma bandia ma Ruto kawogi. Gope ma bandia gi nochako kawgi gi nochako kawgi gi Uhuru. Ruto ne en jalup mar Uhuru. To gi sani kata higa ni bang' finance bill nobedo impeached. Ruto nowacho ni an adhi kawo gowi mar 1 trillion. 1 trillion noago kanye? Project mane midwa timo gi 1 trillion? Nyiswa ni ndara mane midwa geri mondo jopiny mawuok e gweng'no odhi obed kanyo kaeto tingni mabiro loso ndarano. Nikech gope ma bandia ma jogi kawogi e gima hinyo japinyni kabisa nikech nyiso ni pesa ng'ato okawo gowi ma bandia gimomiyi en responsibility mar chulo gowino to ok omiyi project ma gowino dhi Gowino dhi finance timo. Koro mano hinyo jopiny ahinya. Okay. To Winjo ni Ruto Charles emochung' ne wacho mano. nang'o?